Machiegni kendo nya Riwruog Riwruog joyalo 12 kuom 13 kanisa mar Methodist pacho ka lando koso geno kuom jadolo maduong mar kanisa no Isaiah Ndeye higni 2 bang' golo jadolo no ma ne kanyo e yo machal koda mano ka giwuoyo Meru e riwruok makanyakla mar jodolo go oseyo Isaiah Ndeye ka giwacho ni osebedo ka okolo chike mag kanisa kendo rem chulo osuru maromo shillings milion 40 ne KRA rem rito mwandu mag kanisa kod miriambo mang'eny. Bende giwacho ni chakre dwe mar 12 higa mokalo jotich ka achiel gi joyalo mag kanisa no pok ochul gino moseketho chenro mar yalo kendo gilando paro mar golo jadolo no e telo. As discernment and deep commitment of our church constitution and standing orders, we announce the intention of change of guard in the office of the presiding bishop effective in the coming days. This decision is anchored on the resolutions of our synods, the laws of the church, and the guidance of the courts of the land. And then people are saying, how can we be changing presiding bishops everywhere, everybody after? I asked, when I was general manager and I hired a manager, if he did not qualify in the first 6 months, I fired and hired another one. Today as we talk, the bishops wenye muliona wamesimama hapa were lastly paid December last year. The staff at the conference office, the last time walipata mushahara ni April of this year. The conference staff. These are among the many issues that we can actually quote and talk about.